machielo kendo nyako Ramogi orwakni machiegni weche manyien mag Oimore kokalo Ramogi TV e Odhiambo. Odhiambo tarik 9 nyakoro mgajwang dweno mar 7 2023 bende en thuolo mwakao mar goniro kamano kuom Ramogi TV mondo mi weche manyien odhiambo makawuono nyalo nyisi gi chir ni waikore yo makare makelni weche gi mago motuche pachoka. Wan gi weche ma owacho nyako Ramogi ni olosi kendo ding e yo makare mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore kinde duto kokalo Ramogi TV. Weche gore koda kanonro mwatimo kotendre koda ng'anyo mano bagi tich abich nyakoro mgajwang mabende nokelo lal mar ngima kendo hinyruoge mopogore opogore kaka jotelo mopogore opogore pachoka bende koro medo golo pachi kotendre kod ng'anyo makamano. E kinde magi wuoyo wach ng'anyo nyako Ramogi achiel kuom gik manowuok gin wach mar chopo sei maromo milion 10 kowuok kuom jopiny mondo ng'i kaka inyalo yangi ni piny owacho mar Kenya Kwanza okujo bed ni bede telo mabende wach ma jotelo mowuok e Azimio kaachiel kod Kenya Kwanza lose kabene nyakoro mgajwang kweth mar Kenya Kwanza koro bwogo mako Raila Odinga kaluwore gi ng'anyo. Gin weche ma samori penyo ni to gibiro nyalore koso magi wan tire kod godo Odhiambo ni nyako Ramogi to kopogore kod mano bende wang'iyo weche motenore kod ngima mar nyithindo kama e gwenge mag Turkana kocha nono o nyithindo ndas. Bende waikoni sigana makende nyakoro mgajwang mano motenore kod sigand Reverend Ivan Sumolo mabende koro opuodhi kaka provost en sigana mabende kelonwa ka nyakoro mgajwang jafwambo mara Walter Nyambago ikeyo makare okidwa nubai ka okidwa ni ibed ng'at mipimo ne nyakoro Ramogi bed kod wachakruok nyaka giko mar weche manyien mag Oimore. Mokwongo wayudo thog weche. Sisi wakati tulikuwa na code tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake tukashindwa, na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Jotelo mag Kenya Kwanza medose Azimio i chenro mar choko sei mar golo e kom jatend piny Kenya William Ruto. Jatenda makoro Sami Wainaina ne nigi michne mopogore. Abiro kod michna mopogore. Adwa wacho ni okwabe ling ka gik moko dhi mombachni. Reverend Canon Ivan Sumolo sidh kaka jatatije kanisa mar All Saints Cathedral Nairobi wakelo ni sigande. The last time we ate was last night after 4 days of going without food. They take the wild fruits that are available at that point for our community here. Nongno medo kaungi manyithinde county maturkana kaitemo keto kenge mag jiwo pur manyasani. Machiegni nyako Ramogi nyalo tudori kodwa e namba magwa mag tudruok bed mar SMS kaachiel kod mag ote machuok mano mar ote machuok kaachiel kod mag live mag tudruok maoganda kata social media. Namba mar SMS en 23600 kata bende inyalo luwogi kokalo e weche kata e Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Jaloko maro iluongo ni Belinda Adhiambo, machiegni nyinga en George Bati. Machiegni nyakoro mgajwang warwako pache chendo ni maro Oimore mana kaka pile nyinga Lydia Okeyo. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseobila mapacho ka kuom tiyo gi teko kendo kelo lwenye kinde mane oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anye counties bura chieng' tich abich mokalo. Kalonzo wacho ni oganda jo Kenya ni kod ratiro mar ng'anyo kaluwore gi chike mapacho ka kowacho ni koro odwa ni mondo jo Kenya Kwanza kikie jotelo tamgi mondo odwa ni mondo oganda jo Kenya kikie mondo jotelo ma Kenya Kwanza tamgi yo mora mora kata kotimo tiyo kod obila e manyo ratiro margi. Ndaladek bang' oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anye Thurka, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseotulo mowacho ni nokel kod obila mane temo keo jo ng'anyo mane timo ng'anyo e yor kwe. Usiumize jamii wa Kenya wako, na unajua katiba inakupa uwezo kuwa an independent, a national police service, not a force. We even changed the name from police force to police service because mtumishi wa kila mtu. Kwa hivyo hii tabia ya kila wakati tear gas karibu waumize Raila this time. Kalonzo po obila e county ma Machakos mane okogolo tulo gi jong'anyo mane ng'anye yor kwe kama wacho ni oganda no ng'anyo ka obila to ne chiwo ne gerita. Mimi nilishukuru sana polisi wa Machakos.
they did exactly what they're supposed to do. Na maandamano. Because kila wakati ni polisi ndio wanaleta dhuluma. Ukitupa tear gas, na wananchi wamekuwa werefu. I think we must have some of the people there, policemen, wanatupatia zingine usiku. Emeona inatupwa. Ukiwa korofi, ukileta ukorofi wanakutupia. Oseo wach mithoro wach gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne piny Kenya en kambi mar jogo manosiro duond bura mar UDA yiero mokalo kowacho ni pono ni en kambi to piny owacho pogne jo Kenya duto lemo magge. When somebody stands up and says painstakingly putting this nation together, then you begin to say the nation is not a nation, it's a company. A company. And you have to buy your shares. This is why Wakenya say, no, hatutakubali. Hiyo hatutakubali. It is one of the items ambao tunakusanya sahihi kusema hatuwezi kukubali kuwa kampuni. Sisi ni makabila mengi na tena makabila yote inaitwa Kenya. Kama mna insist kwamba Kenya ni kampuni, basi kila mtu achukue hisa zake. Oseo chik makoro medo suru mijuoge wi mwandu mochune pachoka chik manoketi kogno jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni chik no dio ganda jo Kenya ataro mar singo manomiyo jo Kenya. If a national leader can stand up, because you are dealing with these taxation measures which are punitive beyond imagination, na mtu asimame pale kiongozi katika bunge na aseme tulionga watu, yani anakubali tumeonga huyu fulani, mwingine aende ngambo, mwingine asema ni mgonjwa na sio mgonjwa, ameenda kwa bibi yake, wengine watoroke, yani unasema mulionga, and that goes unpunished. Na tena pale kwa bunge ni ukora mtubu ulitumika kupitisha ile finance bill. Wengine wakakuwa persuaded, wengine wakahongwa, wengine wakakuwa coerced. Hiyo kweli ndio je inafaa kutengeneza sheria? Parliament has now remained a rubber stamp of the president. Kalonzo ne wuoyo Embakasi, county ma Nairobi, kama no yuore nyasi malamo kanyakla gi jotelo mamoko. Wabudu wana weche motendore kod weche mag ng'anyo gi weche mag telo. En ni gavana mar county ma Siaya James Orengo oseyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom seyo chenro mar azimio mar choko sei mar loko telo ma pachoka. Wacho ni chenro mar choko sei en achiel kuom yore ma jopiny nyalo tiyo be nyiso ng'ur margi ne gik ma ok ni kare e piny owacho. Kanyakla kod jotelo mamoko mag azimio giwacho ni chenro mag ng'anyo kod choko sei pod biro nyime kaka osebedo katimore maonge dok chien moro. Jatend kweth joma noke od bura Opiyo Wandayi omedo seyo piny owacho kuom tiyo gi teko mathoth kuom jogo mang'anyo yor kwe. Omero ne gidwaro mondo piny owacho mi luor kendo orit ngima jopiny kopogore kod nek ma itimo e kinde ma ji nie. Giwacho ni pod gibiro dhi nyime gi ng'anyo mochan juma mabiro tich adek ka bende nyaka piny owacho winj dwach oganda jo Kenya. Rigathi Gachagua should know that governments are not changed by ballot or by the votes cast in an election. All over the world, there are many means of changing government. So we can decide through extra parliamentary means, through extra constitutional means to bring about change in Kenya. And we have done it before when Parliament proved to be acting contrary to the wishes of the people. We said we are going to the people. Before we can have any form of engagement with anybody, we want an unconditional apology from none other than Ruto himself on the matter of the police killings that happened on Friday in this region. Under the Constitution, the people can express themselves in whichever way they deem fit. And if they choose to append their signatures as a demonstration of their lack of confidence in your regime, it is none of your business. Siku ya Jumatano, ile maandamano ambayo itafanyika katika nchi ya Kenya hii ni ile haijawahi onekana. Na itakuwa maandamano katika pembe ya nchi.
Kwa mga juang moko kuom jokanyo ma Kenya Kwanza dwaro ni mondo Mark Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Lunch la Muludinga mondo oduok penjo kuom bago ng'anyo magikoni rojo chumi makulka kendo kelo midhiero ne oganda jo Kenya. Kotel negi kod jagoro mar UDA Cleophas Malala gikoni Azimio nyaka yiene ne ologi e kinde yiero mokalo kendo gimi piny owacho thuolo mar tiyo ne jokanyo mag Azimio kata kamano singo madhi nyime gi choko sei milion 10 makoro gigeto golo e kom jatend piny Kenya William Ruto. Ndalo manok bang' tend Azimio la Umoja One Kenya bago ng'anyo di chieng' mar Sabasaba kendo lando mar choko sei milion 10 mar golo e telo jatend piny William Ruto. Moko kuom jotelo masiro lwedo piny owacho wuok tung' mosuo gi pach Azimio no. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho ni Raila Odinga winjo maki kendo duok penje wi mwandu manokethore kinde ng'anyo ka okoni kaka piny owacho gibideo ng'ata matemo rocho chenro mag serikal. Tungependa kuambia Raila, ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya paka wanaaga dunia. Jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa. Tutakukamata na tutakupeleka kotini ukilie kama mtu mwingine. Kagiloso e gwenge mopogore opogore, Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend migawo mar riwruoge Saga Simon Chelugui oseyo Azimio kum dwaro mar thulo oko jatend piny William Ruto kokalo e choko sei milion 10 mowuok kuom jopiny. Sisi wakati tulikuwa na code tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake, tukashindwa. Na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Ni ngumu. Mtu unamwambia andika weka signature hapo, unapata wakaenda kukagua amechora hapo ng'ombe. So wengine wamejitokezea hapa barabarani wakifikiri kwamba tunaweza kuandikisha kuweka sahihi na tuweze kuondoa serikali ambayo ilihalalishwa na kura ya wananchi. Mimi ningewaomba kama ni mambo ya gharama ya chakula, gharama ya maisha, basi tujadiliane kwa mambo ya gharama ya chakula. We should not sabotage because we want power. Jaod bura makiri nyaga Central Gashoki Gitari okoni sei majo Azimio choko onge gimadhi loko kendo nyiso gi mondo gimi piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar kelo lokruok kokalo e chopo singo mane gimiyo jopiny e kinde mag campaign. Na hiyo masignature yenu mnasema mnachukua. Please give William Ruto and Rigathi Gachagua time to work for the people of Kirinyaga, of Kenya and Kirinyaga. Magi timore kinde ma jaod bura ma Pokot South David Kosing masiro lwedo Azimio osingo mar bedo e lai manyime choko sei mag thulo e telo jatend piny William Ruto ka okoni ma thuolo ma jo Kenya nyaka wuog oko mar kwedo kitelo mar Kenya Kwanza mamiyo ngima medo manaridore. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya. If you increase fuel, then you increase everything. E kinde ni mapiny owacho medo seyo Azimio kuom temo rocho chenro gi mag kelo lokruok ne oganda jo Kenya kokalo e ng'anyo ma kinde ka kinde ma Azimio bago, jo Azimio to ramo ni ng'anyo e dhok ma serikal winjo kendo ma e yo madhi kelo lokruok ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar NAT omiyo duol mochung' ndiko jopuonje pacho ka ata TSC ndalo 14 mondo gibag twak mar chopo winjruok makanyakla kata CBA mar bero ngima jopuonj mane gitimo higa mar 2021. Koloso gi jofwambe boma Mombasa, jagoro maduong' mar NAT Collins Soyu oyango ne gisendiko barua ne duol no mar TSC kalore kod pek mar ngima kendo koro gidwaro mondo mi med jopuonj osara. Oyosiro lwedo paro mar duol manchane chuogi gi jatend piny ma ng'ado rieko e wi weche mag somo madwaro ni jopuonj mag nasari kata ECD ondiki gi piny owacho mamalo ma ok tend counties kaka timore sani. ECD was most unfortunate that the county governments took the role to employ ECD teachers. And you know, they're employing teachers who have TSC numbers. So it beats logics. You have a TSC number from Teacher Service Commission, the sole employer of teachers. Then you're employed by the county government. It couldn't make sense. ECD is devolved to counties. But now that the Presidential Working Party has made a very clear proposal that remuneration for ECD teachers shall come from Teacher Service Commission, it therefore follows that Teacher Service Commission shall employ ECDs. And I think that will be a plus
in line with what we should do as teachers in terms of quality assurance and even our work in schools. The Salaries and Remuneration Commission stopped us from negotiating anything monetary in 2021. But now that it lifted the caveat about negotiations, we are out and we have written to Teacher Service Commission and have given them 14 days to bring us to table so that we start review of the non-monetary CBA that we signed in 2021. We cannot forget that the economic situation in this country is so biting. Emago mag thieth nyakwar mgajwang jochiw thieth mathuru ka obuogo dhi ng'anyo kochakre tarik 14 dwe e po ni piny owacho kokete tim winjruok makanyakla mano mane gitimo mar bero ngima jothieth. Jotwag gi jofwambo lakteche go koni thuolo mane gimiyo piny owacho mondo mi ochak keto e tim winjruok magisebedo godo rumo tarik 13 mar dwe ni. Kendo bang' mano onge laktar mora mabiro dhi ute mag thieth. Bende gidwaro moko kuom gik magisundo piny owacho mondo tim ndiko lakteche mapod tiyo e yor orak e yo maongirore ka bende koro gidwaro mondo omi okumba mar thieth mar NHIF okaw pach jopiny e wi kaka gichano kete tim omenda mano omedgi kaluwore kod chik manyien. This unresponsiveness has been the norm and a great support to the harmonious working relationship between unions, Ministry of Health and counties. We therefore wish to reaffirm that the strike notice elapsing on midnight of 13th July 2023 remains in force. All our branch officials in this country, the 47 counties and the private sector, all the 47, all the branch officials to prepare for the strike starting the midnight of 13th July 2023. If at all, there's nothing will have lapsed. NHIF must explain to Kenyans how the enhancement of contributions will enable them to access quality services without suffering catastrophic financial harm. Ramogi kwawere kod mago mag thieth wang'imo tendo gi weche magarita kama luoro kwako gweng' ma teren kar chung'ur bura Baringo North bang' ata chiel kod magina ma otho kama mokare yudo hinyruok bang' monj ma ichechni otengrano tim ching' tich ang'wen otieno e seche mane oriko jogo dok dala. Rochruok magarita e gwengego omiyo jotend arita ma Elgeyo Marakwet kod Baringo bago bura kod jokanyo mondo mi gimany yore mag geno kata tieko monj ma kamago. Jopiny sema apisas magarita kuom rem mamako achich manoresi e osiptal ma Iten mabende itudo kod monjno. County Commissioner ma Baringo Stephen Kutu owacho ni sirikal mamalo dhi kawo okang' mar neno ni jogo mitudo kod monjno omaki ka bende jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap okwayo jokanyo mondo mi oket kwe ka onyiso sirikal mamalo mondo koro tiek monj e gwengego. Mpaka saa hii wamebadilika, wakati mali yote imeisha, sasa wanaenda kwa binadamu. Binadamu tu kuua pure tu pela chochote. Na kweli tumeona ukaiti imekuwa sasa ya juu zaidi. Na tunaomba kweli hata masomo saa hii watoto kutembea hata kwa njia hakuna, hata kutuma watoto waende kwa njia hakuna. So serikali kweli tunaomba watafute mbinu yote kumaliza ukora. Tumeambia serikali mkono yenu ni mrefu, au tuambie leo mkono imekatwa imekuwa fupi. Vile muli flash out criminals wale walikuwa wanaangamiza majamii, tumewapatia serikali wiki moja wahakikishe ya kwamba wale kenge 5 ambao wanakaa hapa Arora Elgeyo Marakwet, watu ya Elgeyo Marakwet wote wengi ni wazuri, lakini hii criminals siko hapa. Serikali wafanye kitu kwa kipindi ya siku 5. Tunataka tusikie wameshikwa. Tunataka wananchi waishi vizuri, wakae pamoja, wakae na amani, washirikiane na sisi tubambane na yule ambaye ni muhalifu. Tukiweka kituo cha usalama hapa Kinyachi ambaye ni center ya jamii 3, kitaweza kutusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaingia katika jamii hizi hapa na pale kutusaidia kutusumbua na kuleta mizozo wameweza kuchukulia hatua. Kapod wang'iyo mago motendre kod arita nyakwar mgajwang' jodak mawuok e gwenge Mambeti mayudre tong' mar Meru kod Tharaka Nithi koro buore tesendo obila ma Mitungu kaluwore kod tungni ma osebet e gwenge chakre juma mokalo.
Jonyore moko wacho ni osebet ka monjo jodak ma kono ka koro jodago wacho ni ok ginyal dok e mier kendo giyie dak e koyo nyaka chieng' moro ketnegi arita makare. Monj makamano bende noketho osiptal mano wang' kod jonjore kendo koro jogweng' ywak ni jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki okelnegi kony mapiyo. Ile kitu imetuleta hapa siku ya leo ni vile tulikuwa na mkutano pale chini wakati watu walichomwa. Wa DCI wa Meru wakakuja wakafanya investigations na kuna mtu amewekwa ndani. Nobody was arrested. Wakarudi mara ya pili wakachomwa hospitali. Na fununu zile tunasikia kama vile wanasema ya kwamba kulingana na vile wameelezewa wakibomoa hospitali ama kunjenga milandi ndio kunyakua mashamba. Sisi ni wakazi wa huko tuko na title deeds. Wakakuja wakaambia watu ya kwamba wameambiwa kutoka seneti ya kwamba wale wako na title deeds watanyang'anywa hizo title wadharaka wapewe kwa sababu yao mashamba ni ya watu wadharaka. Ndio sababu walikuja wakabomoa hospitali na wakatuambia kutoka kwa hospitali sisi ni wanafanya nini watatufamia. Tuliingia hapa kwa sababu kule tumeambiwa tugoje dakika 10. Mimi nikaona nikijificha kwangu tumepakana na wao nitatolewa huko. Tulipofika hapa tumekaa kutoka asubuhi, hakuna usaidizi wowote tumeona, na tulikuwa tunafikiria kwa polisi ndio tutasaidika. Sasa tunataka tuambiwe na wakubwa wetu usaidizi wetu utatoka wapi? Hakuna mtu yeyote ambaye amejitokeza kuongelesha, sio kiongozi yeyote, na pia watu wa security the administration hakuna mtu ambaye amejitokeza kuja kuhakikishia kwamba watapata usalama wakirudi pale makwao. Kwa hivyo mimi wamenieleza ya kwamba watatoka hapa leo na kesho kutwa hadi wapate suluhisho la yale mashinda yako pale kwao, sababu kila siku hakuna siku wanalala nyumbani, wao wanatoka usiku ndio wapate usalama sababu wanaogopa kuuliwa, na pia watoto wao hawajui mahali wako, hawajui mifugo yao vile imekuwa, hawajui chochote tangu watoke nyumbani pale asubuhi. Kuram gajwang endaka prayo koda chiel bang sadek marotieno chenro eno imorero kamano kumedo kete mana kaira Ramogi TV noa kwayo pachi kacha karanwa rwako pachi chendo ni kabinane no ka ogando sebedo kandiko bati ote mar Fredo Suru wachoni en gima ber ka obila onego ja Kenya wadgi makoro ng'anyo to Al-Shabaab to tamogi nego wach malicha ya koro Ramogi koro geno ne gi biro keto maino kendo gi jorego. Neno bene Jackton Odolwa Odando Wodimbo Nyamoyo wacho ni en ventiere kata kamano wacho ni ol gi weche matimore pacho ka wacho ni piny bende medo rido neno ganda jo Kenya matek sana kaito neno ka William Oriema Wod Nyaramba wacho ni Ramogi TV chopo negi makare intie Lavington Nairobi gin kanyo gi Oriema Esther kendo wacho ni familia ma Oriema wakone gi mos nikech ng'eni gi duto iketo mana wange chendo ni sechegi. Omora nya gi family ma Koriema kendo pod gi pak ka gineno Ramogi TV kindeni anno ka Eric Nikodemo mar chunge Kanyamkago wacho ni railo tim mana kinda dipo ka bech mogo dok chien to wacho ni Ramogi mol ne gi yo makare kendo chopo ne gi yo maber. Kasto Ochieng' Omwa bende wacho ni Ramogi ler kendo omora nya ka okelno weche manyien yo makare sei mar golo piny owacho ni telo to wabiro goyo kendo wabiro timo mano maonge bwok mora mana kaka wuoyo. Kaso ka Bati kod Lydia an jakorumba mar Ongadi ka julu anamor kaka ukelno weche manyien mak mana ni piny ema tek nyowo. William Oriema nikacha kendo kaitano Jashon Olith Jaganga wacho ni embe entiere Mumias Ramogi TV chopok Mumias yo makare makaluga mano japenga chiel ma Bom Center wacho ni en bende osechekin kaka pile awiti jarodi yani nikacha wacho ni sedonjo kendo entiere kodwa e chendo de Moses Odira bende wacho ni Ramogi TV ler Maxwell aneni kachi wacho ni in bende in Kakra Ward Ramogi TV chopo no eyo makare. Victor Sewe wacho ni en bende en Nyeri County kata kamano keto mana wange Ramogi TV ka bende wacho ni Bati gi Lydia amoso ukanyo jakosego wacho ni pach UDA mar mako Raila no tek mana ka duodo punda okapar ka biro bedo mayot nyagore ma okapar ka biro bedo negi kaka gipare no. Kasto Buda ka Yesu wacho ni Woodlord Vicus ng'anyo krach nyaka pend chiko yie obila we walo manono mar hinyo jopiny e kinde ma gidhie ng'anyo. Kasto Pastor George mar Rudi Kopanyo wacho ni orwako wayo ode kaka na warwake en bende Ramogi TV ka mora ahinya jaduong' kendo wacho ni wan kodwe wang' sa gin gi Madam Vida
Nadia kod Jesse kino wacho ni mondo mi ayogi Lydia kikawo na maber akaw gilwet ariyo. Aya Samuel Oyugi ntiere kod paro kabati wacho ni piny owacho ni en piny owacho mane dwaro nowacho ni gidwaro opposition kata kweth maketo gi testre motegno sani koro ka kweth no wuok motegno donjo nyaka ndara kendo gichak gidwa mako oyote nyakoro Ramogi to dugo nyakoro Ramogi pod wan gi mathoth Ramogi TV wecho manyien mag Oimore.